Jaod bura magem Elisha Dhiambo kwayo bad migepe mag piny owacho matimo nonro mondo timo nonro ewi tho ma apoya mosebedo ka neno e pacho ka ahinya to mago maweyo ji kawo lwar kendo wito ngimagi maonge tuo moro amora. Kane lose kar chung bura magem, jatelo nomedo ni kwan mar ji mawito ngimagi ma ok otuore odwa medore ahinya e pacho ka, gino makelo penjo mathoth. E kindeno jatelono noywago Festus Amimo ma bende nowito ngimane odiochieng' manyoro mano jafwambo bang' lwar piny maonge nonro malong'o moseyangore e gima ne nyalo kelo thone. In this country, there are many people who die of cardiac arrest, and the suspicion that maybe the vaccination of COVID may be the one contributing to cardiac arrests. I'm asking KEMRI and doctors in the Republic of Kenya to try and help citizens so that we don't lose people just collapsing as if they're chicken. It is important our researchers to be able to help the population so that Kenyans can live in peace.